Tweuru leso e nungo wuog oko. Lweny mwagoyo mar rito ngima nyithindwa, ok awach ni gin nyiri kendgi, yawuoyi bende ikawo. Kidhi nyuol, muya michuko kodo nyathi manyako kod mawuoyi onge pogruok. To ka en nyathi maneko kata en nyako kata wuoyi tibiro tho. Omiyo wawe bet gi siandawa ka nyithindwa ikawo itimo kod ohala tinego e yore ma onge kata tiend imaki lal kodo to wan mon wanindo wakuoto nindo e wi kitandni. Wakoni jatelo, wakoni leadership mar Kenya ni enough en enough, oromo. Erokamano. Ma oseneg go bas to ka onge ok bi stop to mon owuog oko. Mon ema neko ogo nduru kata chon to lweny dhi nyime. Ka lweny kedo to dhako ogoyo nduru ogo sigalagala to ogweyo. Wagweuru jowa to wawuok oko. Mondo wanyis Kenya ni ok wamor. Ok wamor to ok wanyal dhi nyime kamano. Mani tich ma nyaka stop immediately. Erokamano. E nyaka duoke morum. Wawinj ni Kenya ka sani chakre Januar 1 nyaka sani nyiri moloyo 18, 17 osetho. Nang'o? Mano e the reason monego wa gimwadwa ng'eyo ni nang'o? Nang'o inego giga? Giketho ang'o? Mano e duoko ma bende Kata koro mana wach idwaro. mar chuo ni negore kod mon cha macha mago duto gin gik minyalo sort out. Kaka awacho ni e, nitie ginene buche moko morem orem ka matiende ni tudruok mar jo jowa ogandawa kod jo kod ogandawa in particular ombekni. Nyaka